County Homa Bay ne oriwore gi counties mamoko e dhialo odiechieng' mar tuo mar athung'a kata wild asthma day, kama jotuo mag asthma ne okwayo sirikand County Homa Bay mondo okonygi e yore mag thieth. Jotugo wacho ni tuo mar asthma yedhe ne nengogi ni malo ma thothgi ok nyal kalore gi yuto margi mani piny. E County Homa Bay mangima, ute thieth 2 manyal kinyi gi mano ma Marindi ma ema itime thieth mar asthma nono maonge chudo, kendo chuno jotuo mondo olaw thieth e osuptendego. Jokanyo masiro sekta mar thieth e County Homa Bay okoni tuo no ok onego okaw kaka chira, kendo en tuo manyalo gare kendo ok onyal landore. Who missed school because of asthma, but with the right treatment, the follow-up and the support, this child can attend school regularly and live confidently. That's the difference that a proper asthma care can make. Asthma is a chronic disease, but it doesn't have to limit lives. With the right diagnosis, the affordable and accessible treatment, continuous follow-up care and support, everyone deserves a chance to breathe freely. Kaya unyuli gijini ni nyathung samora mora okotimo ni inkoro ng'adni buch tho inya yudo kony, inya yudo yath. Winjo kowacho mag tuo machando ji mokalo milion 200 e piny ngima. E Homa Bay ka koro wan gi kar thieth ma Marindi nyal kinyi ka be wantie mikonye jogi. To kamoro amora mitie giseketo lakteche oseket ka molonye weche. Kibiro ka inya konyi, yedhe inya mi. At first ne adhi ka jolemo gin ai nono. Koro gi sani nyaka ne Medicine Sans Frontieres bi nyal kinyi, asewinjo yot kabisa, kendo nyaka sani an gi inhaler.